Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Sigana mabro mori. Nyang en achiel kuom lee modak e pi ma oganda mathoth kaachiel kod lee mamoko bende oluoro kaluwore kod gero gi keny mare. Kata kamano, be ing'eyo ni nyang bende inyalo pidhi mana kaka jamni mag pacho kendo ti kode kaka chiemo kendo kelo yuto mopogore. Bang' timo limbe ne japith mar nyang e kaunti ma Mombasa, jafwambo marwa Joja oko pimonwa ni nyang koro en achiel kuom lee mikoni rito wat to chutho ne jogo machamo ringre. Mamba Village ma en achiel kuom kuonde ma itime pith mar nyang e kaunti ma Mombasa. Kae ne ayudo mane en jaod bura manyali Hezron Awiti Bolo kaluwore puotheno mopidhe nyang Tandawuoya. Sani aloso mana kuonde mapidhe nyithi nyang ema pidho. Kaka ineno nyalo neno nyang nie, ma nyathi nyang mapidho. Nyathi nyang ni ma osetieko higni chigni 2, lakini ento notho. Koro akane mondo anyis ji kaka pidho nyang. Pidho nyang chalo mana kaka tije mamoko duto mar pidho dhiang', pidho rech, kata mana diek. Ohand nyang onyisa ni dhi maber kode. Koro kodal achiel mineno kamani, ka use kongima en 25,000 kata 30. Ko ema nohala. To gina sebedo go ka higni 35. Hii ni ya wale ambao sasa ni 18 years old. Ndio wanaanza kuzaa, ndio unaona ni ndogo. Na hii ni ile ya kama miaka 20 kuendelea mpaka 40 years. Ndio unaona ni kubwa. Na hawa mamba huwa wanazaa mara moja kwa mwaka. Wanataga mara moja kwa mwaka. Na wakianza kutaga huwa wanachimba, wanaziweka chini ya mchanga hizo mayai, na alafu tunazichukua tunazipeleka kwa incubator. Kwa incubator zinachukua miezi 2 ndio tunapata watoto. Wale watoto tunawaweka huko nursery for 2 months, alafu ndio tunawatoa wanakuja kwa ground. To mana kaka ohelni mamoko midhieche okona ni nitiere. Nikech mondo yud kothe molokre nyang en wuok e tong'. Tinyalo kwanyo tong' mang'eny to kama oketgi cha ok oket maler, tong' go nyalo kuok te. Mago challenge. Kisetieko challenge chiemo margi, gichamo ring'o gik mokuok. To gik moko kokuok nikech wan gi fridge, nyiso nyaka ing'iew ring'o maber koka gichamo. Mago challenges. Challenge mag tuoche mabiro kokirito gi maber, mokiketo chronic kendo okiketo negi yath ma daktar ng'iyogi, ginyalo mako tuo moro yoyote, inyalo ka githo mang'eny. Koro mago challenges. Nyang ma umbe osebedo malach e puodhono midendo ni Big Daddy ma jahigni 111 kendo ni kod pek mar tan 2, kata kamano ne wayudo ka owito ngimane. Ne omiya sigande. Big Daddy nwagolo Tana River. Tana River kono nonego ji 8 mar 9 emano awinjo nonego ji. Tana River mano biro gi jogo wildlife gi osiepna mamoro ma ja Israeli emano wadhi kono modhi omake mokele ka. Nonego ji 8 emano mamake mokele ka. Wasebedo kode ka higni 25. Manyocha kaluwore gi mwaka mare, Nyasaye nyocha no ome. Koro ene mae mineno kae. Tho mar Big Daddy ne ayudo ka lit nyaka ne moko kuom welo mawuok e pinje maoko mane oselime e thuolo mokalo. I'm and my wife, we were lucky because 5 years ago we had the chance to meet Big Daddy, and it's a pity that he passed away. But anyhow, we have pictures and we have memory about this unique and very big crocodile. Kano thought maparo ni kikwa wita mirino waike. Ringe manogolo wawiti to nikech piene ber no preserve go to ji ohero Big Daddy, ji biro kama ng'eny ko aloka ka biro nene. It's not even scary to be surrounded by crocodiles, and I'm really enjoying time here. And to keep, we had a chance to keep a 2 years old baby crocodile.
And Big Daddy mokwongo ne mana gi mon ariyo. Koro kano ol wakelo ne dhako machielo ka machielo chano ol. Koro en gi mon adek. Mon adek gi prodong ka. Wan gi yawuot Big Daddy adek madongo. Ma bende koro waloso negi kargi. Wabro mana kelo achiel nikech ok ginyal bedo yawuoyi ariyo. Jogi chalo mana dhano. Ka en gi chiegi to ing'e ni ng'at machielo bende komule to iwang'a wang'a. Koro gin ka wigi omulo ng'ato to ginegore. Kopogore gi nyang', Awiti bende otimo pith mar rech kaachiel kod thuonde mopogore. Maino onyisa ni odwa keto e pith mar thuond ng'ielo mokoni en chiemo ma migosi kendo nyalo rakore gi wach kech makwako pacho kae kinde ka kinde. Ng'ielo ring'o mamit mapok odwaro ne. Ng'ielo ring'o mamit mapok odwar. Kenya ka kidhi gano Turkana ka gichamo ng'ielo. Mana biro kawo watu ma wuon mondo awuo gi jo Ministry of Concerned mondo miya licenses mar uso ang'owa ringe ng'ielo. Ang'eni ka wacho kamano jodala biro wacho mani ma jajuok. Juok manade machani molo mera. Oker juok nikech kana chako krokodal nokona na jajuok. Maji koro chamo nyang' te. Koro ng'ielo ni bende adwa chako madhi penjo next year mondo miya licenses mar pidho. Uma mar ring nyang' kata kamano koni oselandore kendo ganda mathoth mor kode kata obedo ni beche mar kilo ni malo kipimo kod ring'o mamoko. Wan kowa gole manumu kaudhi 1,000 to kotere chiro en 2,500 to kotede ten 3,000 hotel. Ring nyang' ni market kech ji oseyudo ni ring nyang' en ring'o maber kendo en gi ngufu. Ng'ama dichuo kochamo nyang' kochamo ring nyang' kodhi e tich ma utegi to otiyo matanda woya. Unaweza pikiwa deep fry, pan fry ama stew. Na iko tamu sana. Bang' yudo puoch kod pak mar ring nyang', olap dhoga nondong' bang' neno ringe e thuolo mokwongo. Ma en mishakiki to mana mano mar nyang'. Omit molo kata gweno. Endigo mayom. Omiyo kabiro Mombasa koni to nyaka make sure ni achopo Mama Village achamo ring nyang'. Nigi omido nyaka ngufu machielo makichope ot rido ka jite koro moramore ot. Tich tiri maber. Hakuna msichana mwenye amelalamika sofa. Mae en dala mosenindo Big Daddy. Big Daddy oyo mond liete adek magin Sasha, Salma kod Samantha kamantiere godo kaeni. Maendi en nyakwargi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.